Kawuono en puonj makende gima prof timo ka en puonjo oganda, puonjowa gigo monego bed ni timo mondo mi kik ibed ni ionge kod riyo, gimoneno, gimowinjo, gimomulo. Ok ang'eyo kar mulo kanyo ni wacho kacha ni gima omulo joma chuo ero ni mulango mondo mi obed kod that desire. Inyalo pimonwa mana matin. Ng'eni in sexual medicine wawachoga ni all parts of the body gin sexual. Gin sex organs. Ng'eni kipuonjo high school ni wacho ni your sex organs are private. But sexual medicine to wacho ni every part of the body and your sex organ. Iparo ndalo mane iromo gi jaherani, une hotel umadho chai, to tiendi omulo tiende. You feel something. You feel excited. Or just a touch of your hands, you feel excited. But in any part of the body can be a sex organ. Your neck, everywhere. So, kakimulo those parts tells a story. Whatever part of the body, kakimule tells a story to the person mimulo. So, negimule gihera. To seche moko ng'ato paro ni imule gihera to kari the other person misinterpret. So again, communication. Mawawacho cha is very important. Yeah. Prof antiere kod penjo ka wacho kacha ni pena daktari ni adak kenda to